Somo en ng'anyo mar riwruoge jotich kod jopuonj mag mbalariany nyalo rumo sa asaya bang' komiti mar od bura mochung'ne weche mag somo donjo kendo bago twak kod riwruogego. Migawo mar somo kaachiel kod migawo mar omenda ewi chulo gowi maromo bilion 7.9 e kidienje ariyo. Kaka Judith Omondi lero, bang' twak kuom mahaw seche 3, riwruoge mag mbalariany oyie mar bedo kod migawo mar somo piny ewi kaka idho chulgi omenda go kapok giyango rumo mar ng'anyo margi. En romo mar komiti mar somo e od bura mane okelo kanyakla telo mar riwruoge mag mbalariany, migawo mar somo kaachiel kod migawo mar omenda ewi ng'anyo mar jopuonj kod jotije mbalariany ma osebedo kadhi nyime kuom koro ndalo 47. E burani, jagoro maduong' mar riwruok mar UASU mane twak e lo riwruogegi onyono piny ni ok onyal go bade piny ewi paro mane osegol kod jokanyo mag riwruogegi ni nyaka chulgi gowi duto e wang'e mano bilion 7.9. When this offer was made to us, I convened organs of the union, that is NEC and NDC, and they objected to this offer by voting overwhelmingly for no. Jatelo mar migawo mar omenda kod somo kata kamano oyango ni sirkal onge kod omenda ma inyalo chul duto kama nitie, ginyalo mana chulo e kidienje ariyo, bilion 3.8 e kidieny ma okwongo ma ichano manye bajet mabalang' ka modong' to ibiro chule hik omenda mar 2026-2027. Total, the figure is half of 7.76 billion, which is 3.85, I guess, billion. So we had offered to pay 2.16. Now the balance we have already committed that we will add to the 2.16 to make it 50% of the outstanding amount. We've not waited, we have not delayed. We have worked together overnight to ensure that this matter is resolved, and we can't be faulted for delay. Because when you rely on constitutional offices that are mandated to give you advice, you have to refer to them. It's just like if I said I'm going to pay 7.9 billion before I talk to Treasury. Ka bang' ywaruok ma yuayi, jagoro mar UASU Constantine Wasonga ogo bade piny kata kamano ni nyaka ketie ler ni omenda ni donji e bengi mag jotije mag mbalariany tich adi. Dancing on the street for 2 months, they cannot go without money. Yeah. Let's hear from national. Let our members not go without. Let's hear from national. For the sake of the children and students of this country, we are going to convene the organs of the union so that we can reconsider. However, the ministry should apologize to us for calling us confused and that we should go back to class. Burani orumo gi riwruogegi wuok kendo dhi e log tich mar migawo mar somo mar tieko twak margi ka sani to koro irito ni gilando winjruok karang'o, winjruok madhi neno ni ng'anyo rumo. Judith Omondi, Ramogi TV.